Masango mayudore e ward ma East Kamagambo e sub county ma Rongo ywago rach mar apaya matudo sikund primar Masango nyaka e gwenge mag Marama. Apaya ma giwacho ni sani ok kalre. Giwacho ni rach mar apayano osethiro chenro maggi mag wuoth, ohala, thieth kod mamoko. Giseyo jotend siasa ma giwacho ni oserem chopo singo mane gigolo ni gidhi loso apayano kod mamoko e gwenge ma Rongo kaka yor kelo resruok ne jopiny kendo ting'o malo yuto margi. Jowadwa kata kaka ting' nyanya gi fulu kabiro go e chiro kotamore. Jotelo miluongo ni honorable Ochil honorable Abuor to gi Messi Messi miwa Abuor to gi honorable Ochil Ayako. Yie ukonywa. Waloko kwa wero kwa arongo to kaka wating' misigo onge. Nyo waiko wuok tich maiti nowenwa maiti gari nowenwa maiti maram. Maiti ne ka yowuoyi oting'o maiti nogore piny mong'ielore ma wachak wakawo waduoko mana e sanduku. Mine manyuol miyo nokonyore nwa kaeri ma nyathi otho. Nyathi onyuol mogore e pi. Adieri. Adieri. Nyathi nogore e pi ma nyathi omodho pi ma nyathi otho. Achiel konyo kendo nonyuolo rumo. Konywa uru. Abuor ka nwatero, abuor ka nwa daraja nwalimo go monde wa. Ndara rach ma kata gimoro iluwo go daraja onge. Onge. To koro sani maiti nokel ka, maiti nogore e pi. Ma dieri mwadhi maiti dala ka maiti otimo pi. Joge miyanyo wanindo achwa rach wachalo kaka en abuor sirikal. Kamano. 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 Koro chakre sani koro neuru kaka ndara chalo na Ne jotelo mane watero, wawinjo matek. An atiyo, yutona yudore ga apiko, ago ngware. To kaka anyalo ting'o kata kastama, onge, wakwamo e pi pile. Nyathi akwamogo e dhoot nikech yo yo rach ma kata koka nyathi dhi sikul to ng'awa nyathi odhiambo tatero okinyi tich be adhi.